mano ka intiere oko, mano ka in London, okiny makawuono kono ane nyaka sani sitieko mar devolution mano kiwinjowa sani ang' wadhi nyime wach mar Dominion. Calvin duogo kendo Dominion ponono dhi bedo kacha kachier kendo paro ma intiere godo iseyo jotelo mag county mag local leaders ema ne oseye moketo lwasi moko bedo makare mowuok duogo mare irwako yo machal nade? An kanyalo wuoyo Dominion mana kaka jatelo Honorable Tom owacho wan find out ni en interest mar jopiny nikech gik mang'eny watimo to reme yamo ama ok otiekgi ama gik mang'eny watimo jotelo timo yudo ka nie interest margi kendgi. Koro jopiny nyaka ng'e ni to gini bo benefit wa nade, gibo benefit jopiny nade. But ikelo nitie jomoko ema dwa rule this investment kose en odhi a benefit wan gi beneficiary kaka jopiny ma need job maonge gi tich gi jopur monego bed ni koro sani tiego imiyo gi skills nikech adier piny kidhi kata siayo chiek kabisa tiyudo ka waremo gik moko monego kelwa e piny kaka neno tractors mago gik manyalo miyo pur bedo mayot piny masani be pur ok onego bed ni ji puro ahinya gi teko te. Koro wadwa ng'eyo ni to investment mikelonwa maberni obo dhi benefit jowa nade nikech sama wuoye ni siaya ji mang'eny ni piny kabisa to mage gik manyalo kelonwa dongruok mondo ji oyud kaka nyalo chiemo kamano jatelo. Liz, kapok aweyi kanyo kapod antiere mana iri mar mondo mi iduoke penjo machalo kamagi jotelo mosebedo ka kiluongo nyingegi mano ting'o nyaka ma gavana masani gavana machon mano ma Siaya Cornelius Rasanga kaachiel koda ka masani James Orengo e kind jotelo mamoko iwacho ni mokwongo gima ntiere ka penjo maduong' mani penjo ni ka owuok ber mane ma Dominion Farm kelo ne jopiny niwacho ni no exploit low mano mag jopiny to onge ber ma ukelo. Koduogo sani andika moro nego bed ni iketo kod telo mar county kaachiel koda ka jopiny teyo machal nade mondo ne adieri kik wach kendo bang'e ni ero onge ber ma Dominion Farm kelo ne jopiny to sani bende jopiny wacho ni ero warwake mondo mi oduogi to jopiny gi bende mana wacho ni onge ber ma giyudo. Mana kaka idwa wacheno bende aparo nyaka gi jotelo mantie sani nyaka gibed gi andika ma be jopiny ong'e ni to terms gi conditions mage magindiko nikech ma jaoko to kata kok en jaoko nitie joko go mo invest nyaka ging'e gi terms gi condition monego bed gi ratiro mar jopiny gima important wakaw ur gini ne jopiny gini ne jopiny mondo wa empower ji mondo oyud kaka konyore. Koro aneno ni mana kaka neno onego bed ni gindiko terms and conditions gin gi policy margi moro gi contract margi kaka jotelo masani ntiego. Erokamano ahinya Elizabeth. Aduogo e studio kar ka ng'e ne loro wach ma Dominion Farm